Oimono nyako Ramogi kamora mora maintiere machiegni chenro mar ang'ich welo kawuono tieng' tich abich mar jumanieri. Nyako Ramogi kabende wang'iyo moko kuom weche ma dhi nyime kawuono nieri. Obila pod dhi nyime koda timo nonro kata pedha kaluwore koda tho e yo ma ok ler jarit mar mama Aida Odinga mabende ne otimore otieno manyoro. Nyako Ramogi bende koro counties dhi nyime koda chano chenro magi kabende thothgi koro segolo nying jogo eko mabende gigwelo e tend migepe mopogore opogore ma kata obedo ni moko kuom ng'ur nitiere kaluwore koda jogo mabende koro giketo e kombe mopogore opogore e tend counties go. Magi gi mamoko magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Jatend piny William Ruto yiero jogo mane osire campaign e lemo machwe e log tich mare mar State House. Ile bunduki ilitumika, Collins anaweza kuwa alikuwa na bunduki ambayo si halali. Obila maboma ma Kisumo dhi mbele koda pedha ka gidwaro jago mane onego jarit mama Aida Odinga e kar dak ma Victoria Gardens. Governors mapacho kae koro chomo kama gitieko gwelo jodito ma opogore mabiro tayo tije e counties e higni abich mabiro. Machiegni nyako Ramogi jwang' e weche madhi nyime. Nyako Ramogi par ni nyalo tudori kodwa e namba mana 33600 kata bende nyalo yudowa kanye mbui mar Facebook Ramogi TV, Instagram, Twitter kachiel koda YouTube. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo. Kawachako ni jatend piny William Ruto timo lokruok e piny owacho mare kendo chuogo lemo mar jatend migawo maduong' kaachiel gi lemo mamoko abich manyien e bwo apisi mare. E lokruok no Ruto miyo jalupne Rigathi Gachagua tije 7 e kinde ma Musalia Mudavadi to ne oyudo tije 5 poni opuodhe kaka jatend migawo maduong'. Chris Owino miyo waler. E lemo mane oland kod jatend jotij piny owacho Joseph Kinyua, jatend piny Dr. William Ruto ne ochuogo lemo mar jatend migawo maduong', lemo ma idhi kawo kod jatend duond bura mar NC Musalia Mudavadi. Poni jo od bura puodho gwelo mare, Mudavadi dhi ng'iyo tije mag migepe mag piny owacho, telo ne chenro mag loso paro mag piny owacho mar Kenya Kwanza e od bura, chuo kome romo mag jogoro mongirore, kaachiel gi telo ne chenro duto mag dongruok. Kaka yo mar chopo singo mane omiyo jalupne Rigathi Gachagua e kinde campaigns, Ruto podo ne Gachagua tije 7 madito e konye chwalo ajenda mar dongruok e pacho kae. Gachagua dhi bedo gi ting' mar neno ni migepe duto mag piny owacho mar Kenya Kwanza okete tim chenro duto mag dongruok, kelo lokruok e migepe mag piny owacho, kelo tudruok maber e kind piny owacho mamalo kod piny owacho mag counties. Jatend piny bende ochuogo lemo 5 manyien e bwo apisi mare, gino manenore kaka yo mar podo lemo ne jotelo mane ochung' kode e kinde campaigns. Achiel kuom lemo go gin duol mar ng'ado rieko ne piny owacho e wi weche mag uchumi, lemo madhi konye e chiero uchumi ma pacho kae. Duol ma kamano idhi telo ne kod jolony e weche mag uchumi kaka David Ndii mane odong' oko e kinde chuogo tend migepe mar Kenya Kwanza. Ruto bende ochuogo duol mar ng'ado rieko e weche motenore kod lokruok e kudho mar kor lwasi, duol madhi golo paro maliw e wi chike kod chenro mar loso budget, duol madhi chwalo dongruok, kaachiel gi apisi mar jachiw wach e lo jatend piny. Kaluwore gi lendo mar Joseph Kinyua, piny owacho mar Kenya Kwanza dhi bedo kod jogoro mongirore maromo 43. E chenro ma kamano, weche mag lupo kod nam dhi bedo e bwo migawo mar mwandu manie bwolo, ka omenda moyiedhi mar Hustler Fund to idhi tayo kod bad migawo mar ohala matindo. Rowere matiyo ne piny owacho mag NYS bende biro dhi nyime kod konyo jopiny e bwo migawo mar rowere kod tuke. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime, ogai mar jomin buche Nurdin Haji owilo chung' mare e wi wito oko bura mar mibadhi mamieno gavana machon ma Samburu Moses Lenol Kulal. Bura makamano biro dhi nyime nyaka giko bang' jamin bura maduong' e burano Alexander Muteti wacho ne doni oikore gi dhi nyime gi burano. Jal bura mawinjo burano ne okwedo dwaro mar wito oko bura mamoko
mag Moses Lenal Kulal. Gavana machon no itudo gi chilo mar mibadhi mar omenda maromo $80.7. Bura mane omakne higa mar 2019. Lenal Kulal ne otam donjo e apis mare nyaka bura makamano ne tieke doho. Kata kamano dwaro mare mar dok e apisi ne ochopo e giko bang' ka jayal bura Mumbi Ngugi mako motegno bura mane ong'adi e doho mapiny. Lenal Kulal ne en achiel kuom joma ne ochopo e tielo machielo mar dwaro bedo jagoro mongirore. Ramogi obila e boma ma Kisumo tima pedha mager ne achich moro mane onego jarit mama Aida Odinga e boma ma Kisumo okinyi makawuono. Barack Otieno ne ogogi magina e kar dak ma Victoria Gardens mayudore apaya mawuok Kisumo ka ochomo Kakamega. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Kaluwore gi lipot mane ogol kod obila, masira no otimore kar saa 9:30 kogwen ka Barack Otieno oduor kod nyadendi Marilyn Marion Ouma kaachiel gi nyawadgi manoyangi kaka Donna Kajwang' ne jodok dala tok wuok e kar tongona Madondays. Donald Ochieng and Barack Onyango. Barack Onyango is security teacher Odinga. Walikuwa on their way kitoka somewhere wakielekea nyumbani. Thuolo matin bang' chopo e kar dak ma Victoria Gardens mayudore Uzima e apaya ma Kisumu Kakamega, jago machielo ma ike nitie diere mawachore ni emineja mar od math ma Signature moyangi kaka Collins Okundi ne otuch apoya nono kendo chako gwandore gi Barack Otieno makaluwore gi nyadendi no. Barack ne okowe mana ot kowuok e kar math. Ndiposa on the way somewhere wakapatana na Collins Okundi, manager wa Signature bar. Wakati walipatana some commotion ikaanza between Donald na Collins. Gwandruok makamano nochopo kama chich Collins Okundi ne omayo Barack magina mare kendo goyo lisasi nyadiriyo e wiye kod e tiende monege kanyo. Okundi bende ne ogoyo Kajwang' magina e bamne ka Marion to ne oyudo hinyruok e lwete. In that commotion ndio shooting ilioka ambapo Kopro Barack Onyango alipigwa risasi fatally na Donald akaumizwa. Jatendo obila ma Kisumu County Alphonse Wambua wacho ni bang' nego obila no, Collins ne oringo maolal kendo sani apedha mager mar manye dhi nyime. Wambua oyango ni magina mar obila ma osenindo no bende Collins ne olal godo. Tumeanza investigations as to the reasons why kwani ni clutches gani walikuwa nazo na ile bunduki ilitumika. Collins anaweza kuwa alikuwa na bunduki ambayo ni si halali ama ni ya Barack. So we are still investigating. We shall get final details baadaye. Kano lero wachno, mineja mar kar dak ma Victoria Gardens Michael Adede yango ni masira no otimore dhod nyadendi no ma osedak kanyo kuom higni 7. Saa 9 usiku nilipigiwa simu na residents hapa kuhusu incident moja inafanyika house number 55, na vile nilipigiwa simu nilichukua hatua ya kupigia wakubwa wangu kwanza, kisha nikapigia wakubwa wa security team Tokober kaka iwache ingeni maafisa mobiro mawuotho gi nyakoni en afisa mawuok oko to nyakoni bengeni okanya donje wach ni maiye mokanya wacho mang'eny wawe investigation otimre mondo wang'e tie wach nikech ano kanya wacho, lakini kochakre sani nyaka watime vetting ma proper ma kaka jogi biro biro dak kai nikech koro rach. Ringre Barack ne okaw gi obila ma otere kar kano ringre jomotho ma Jomo Kenyatta Teaching and Referral Hospital ka ji ariyo mane owuok gi adhonde mag magina to ne otere od thieth ma Aga Khan kama pod giyudo e thieth. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.
Erokamano Millicent kuom report machalo kamano. Kawadhi nyime en ni Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja olero ni piny owacho mare biro keto kuonde wito taka e sub counties duto mondo kik taka kere alwora ma Nairobi. Gavana Sakaja mane nie wuoth mar rango yore miloso e kar chung'o od bura mar Isambu owacho ni jotije county motelo ne weche rito alwora biro loso chenro makare mar yango kuonde wito taka. County ma Nairobi osechoko maromo tons 76,000 mag taka. Sakaja osiemo jodak ma wito taka e tok chik kowacho ni jogo moyudi biro chulo fwai mapek. On illegal dumping, we are not going to compromise. You ukishikwa, shauri yako, you will follow the law. You are going to pay your fine. It's a hefty fine under the MCA law. Because unless you have a clean environment, there's really not much else you can do. Now the city is sinking in garbage, despite the work that all these officers are doing every single day. So look out for that designation. We're going to do public participation, and we all partner in making sure the city is clean and that businesses work. Nyakora magejwang mana kaka ne wasesingo wan kae nikech in mae momiyo wadok e boma ma Kisumu mar kelo ni sigand dhok machamo rech kod chapat e ginga paya. Millicent Adhiambo miyo wasigana ni mana kaka thoth joneno osebedo ka kwayo. Boma ma Kisumu odiochieng' alanga jodak ni wuodhe gi mapile ka pile. Dhok bende oluwo ndara gidhi manyo chiemo. Pogo dhok gi dhano ya peini tek. Dhok nigi chir matamre gi nono. Giwuotho, gilosore, to kendo gidhao nyaka e apeini go kod chiche. Johala kod jodak ojony kod wach jamni go. Dhogi eki iwaro gimo kuom bei matek, iwaro kibuye to kibiro kae ni to ni dhiang' kao to kigo dhiang' ni to wuon dhiang' be kodi. Koro waneno lit mang'eny nikech dhogi gin dhok machamo nyaka rech mane pok aneno ka dhiang' ochamo. Midhiero to ng'eny gito nyaka nyanya e bath ndara ka. Moko be lal, moko ikwalo, moko be mako. Imaka boro to kodhi wati 300 moko ok miyi. Timo kituo mendara. Otuom dhiang' ndara dhano be hinyore. Nyaka gole oko dhi okwa. Sama dhiang' osetuom kata tuk otuomo dhiang'. Ing'eni wuon dhiang' nigi shida tuk be wuon go dwaro no chule. Kwayo gine weg jamni kod 10 county ma Kisumu chalo kamae. Agombo ni jok ma pidho dhok gieki onego bed ni dhiang' itweyo. Kotwegi timiyo gi chiemo onego pidhgi mayeyo moro makare. Instead of mondo wegi mondo gibaye town nyalo cause accident. Onego sirkal okonygi kata county government okony mondo gikel dhok moko mag grade gi. Nikech magi nyaluo ma wasani wan goge gento yo pidhgi mang'eny kar kwath onge. Koro gikel tem encourage mondo tim zero grazing. Koro wakwaya ni county government kata gi weg dhok mondo ne kaka nyalo konyowa e dhogi gieki. Weg jamni moko osekwayo e boma kuom higni bora. Kendo gigeno yudo pewe mag kwath e alwora ma Kisumu. Dhowagi ne kwaga stadium. To nochiel stadium to sirikal pok omiyo kama gikwaye. Koro kwene sirikal manyo kamoro monyal kete dhowagi. Nikech wadak kodgi ka kawuono higni mokalo 100. Kaka sani kaunti nyanyisowa kuonde minyadhi kwayo nitie mwalo piny kae kuonde ma ginyanyisowa kuonde ma wanyaka kata tuwe dhok. Kata ka en gimoro kaka zero grazing ginyalo puonjowa mondo wang'e gima wanya konyo. Tend county ma Kisumu niko dwoko ne jopiny go kaachiel gi weg dhok. Nosetim public participation. Oluong gi e Mama Grace Onyango Social Hall bong'isgi ne dhiang' kik chop e city. And jurisdiction mar city be nong'isgi ni akanya kaka. And they know very well. Nitie fai mako kago dhi e court tichwado gi fai kata mana dhi 10,000 riat. Bandani. Jogo mopidho dhok area no weyo dhok to biro e town. Kata yudo ka moko nie chiro kaka Nyamasare. Gichamo nyaka lode mag jomo biro uso kanyo.
Koro mano en gima chik ok oyie. Okwayo weg dhok mondo dimbre e kwath. Akwayo gi ni girit jamni nikech sami chako dipidho giri moro, tipidho mondo irite. Ok mondo owe owuog oko mondo odhi oketh gik jopiny. Long term solution en ni nyaka wakonyre gi weg dhok. Mondo kik giwe dhogi obi e town, wan be koro kik wayud gik mamako makosa kuom gi mondo wamake. Abro kwayo city management mondo okaw department mar social services mondo chako wuothi kendo chako luong otim public participation. Oluong weg dhok kendo mondo parnegi Mumambe wacho ni parnegi uru kata ging'eyo. Akekio kata roundabout makachok mayudore apaya maduong' ma Kisumu Nairobi en achiel kuom kuondego ma jamni rodhungore kinde ka kinde kendo rocho weche wuoth kod ohelni. Sani koro geno nitie ni weg dhok biro winjo wach kendo neno ni ok giweyo dhok e apaya aoyaye, gino mabiro konyo duoko chien masiche kod midhiero ma ikelo kod jamnigo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Mago kanyo dhok modak e boma ma bende chamo nyaka chapat. Geno en ni ibiro duokgi kama dwarore kata ibiro golgi e chuny boma kaluwore ni ok giket mana ngimagi kende kama rach to nyaka ngima jowuoth kaachiel koda jogo matiyo kod bombe. Jolony e weche mag kothe momedie nyinyo mong'ere kaka GMO okwedo joma osebedo ka kwedo ber mar kothego. Jolony weche mag science go mong'ere kaka Kenya University Biotechnology Consortium wacho ni wach mar GMOs onego twaki matut kod jokanyo kamoting'o jopur kod jo-Kenya mondo chung' motegno obedie e wi kothego. Mabiro e kinde maparo mopogore opogore pod medo nyuolore pacho ka e wi ber kata rach mag kothe momedie nyinyo. To help the current government to fix the food security situation in the country, in order that we should not see any Kenyan dying of hunger. We know that GM technology itself cannot guarantee this, but as we said earlier, it's a complementary technology that will enhance food availability and lower prices for the final consumer. We are again about to make another mistake and continue losing instead of discussing the right things. Discuss the technology, discuss its efficiency, discuss how the seeds will, the pricing. Let's discuss about the scope, because matters about pricing of seed. Even right now, farmers are buying hybrid seeds. So I don't know why it becomes more swaggy and trendy to only discuss about prices when it comes to GMO. Jolweny mag Kenya biro dhi nyime gi keto kwe aluora mar Kenya gi Afrika mangima. Jatend piny Kenya William Ruto olero mae ka opuoyo jolweny ma pacho ka kuom chiwruok makende. Ruto bende osingo sir ne jolweny mar neno ni gitimo tijegi e yo ma owinjore. Jatend piny ne loso e kinde mane odhialo nyasi mar ringo odiechieng' jolweny Laikipia. Eric Owenga nigi lipodno. Mar jolweny mananyuki manie kaunti ma Laikipia. Jolweny ma pacho ka ne dhialo e odiechieng' margi ne gigoyo turbim e okange magisego kaachiel kod midhiero magikaloe seche magirito piny Kenya. Notes. Our territorial integrity relies on our defense forces, and its members must therefore always be prepared for every exigency with the requisite tools, capabilities, and motivation. The tip of the nation's spear has always been and will always remain our troops, be they on land, in air, or at sea. Jatend piny William Ruto mabende en komanda maduong' mar jolweny ne odhialo nyasi ni. Our forces continue to be called upon by the African Union and United Nations to augment peace support operations in Africa and beyond. And I have had a conversation with the leadership of our KDF to expand our efforts in peacekeeping across the globe. Ruto ne opuoyo jolweny kuom chiwruok magiketo e rito piny Kenya kata kobedo ni tijgi keto ngimagi kuma rach kinde ka kinde. And the government commitments in this regard will remain paramount, and we will continue to invest in our men and women in uniform through the provision of training and education
complemented by the acquisition of relevant weapon systems, equipment, and guaranteeing access to medical care that is holistic, that is reliable, and effective. The KDF must remain thoroughly professional in order to secure the nation against all threats. Jatend jolweny General Robert Kibochi bende nosingo ni Lange oikore makare mar kedo gi jonjore e kinde obadho mamoko e Thuruka. It is this affirming and nurturing network of loved ones which again become primary caregivers to those of our personnel who may, unfortunately, suffer critical war trauma, whether physiological or psychological, and their support is vital for healing and strength. We do not take this outstanding form of selfless national service for granted. And on behalf of a grateful nation, I appreciate you and I thank you. We commit to serve under your command with dedication and fidelity in the fulfillment of the KDF constitutional mandates of defense and protection of Kenya's territorial integrity and sovereignty. Nyasi mar dhialo odiechieng' jolweny ma Thuruka mar 11 notimre kambi jolweny ma Laikipia. Eric Owenga, Ramogi TV. Nyakaramogi gie kideni wakauyo machuo karakamana somo ote mamoko komuoronwa mbui mar Facebook mar Ramogi TV. Zak wacho ni jolony owek wuondo ji gi weche GMO kane okume ni orach gi ngima dhano sani to koro ere kaka odhi bero ngima jopiny. Aparo ni twake weche GMO ma bende koro sani paro pod biro mopogore. Nitie joma neno ni nitiere rach mare, bende jolony to wacho ni GMO inyalo tigo e yo makare kendo ok onyal hinyo ngima oganda. Rolex Odembo wacho ni ler County 001 atimo mos ne mama Aida kuom wito jarit mare. Erokamano Ramogi nenore maber dala mar Siaka, awuoro dhok machamo rech ma en Elvis mar Game Wagai. Erokamano kuom ote machalo kamano, wakawiyo matin, kik idhi mabor, waduogi weche mathoth. Epewe mag tuke maiero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiechieng' nyaka sa 10. Mana Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Nyakoromogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero oganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot.
Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa shabiki na nimeshinda shilingi 1300. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa shabiki, mjue watu wa shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major League Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi obila e kaunti ma Kiambu omako jasiasa moro ma itudo kod nek mar wuon pare. Gladys Chania mane olaro kom od bura ma Kiambu e yiero mar dwe mar 8 kod otiko mar Jubilee liekore ni ne onego George Mwangi chieng' Jumapil. Kalore kod nonro magilando obila mago kwach kich olero ni ne giyudo lewni ma otimo remo kaachiel gik moko ma iwacho ni ne onego Mwangi e kar nindo e ode. Ringre Mwangi nyocha okwanye bungu ma Kieni Kiambu kaunti no ma Kiambu kamin ode no bende ne ogolo report ne obila chieng' Tich Ariyo ni Mwangi ne owuok e ode Jumapil okinyi to ndache ne pokolu. Mwangi yande en midusa mar kambi moro e piny mar Rwanda. Worst murder cases are reported in Kiambu County. I can see it's among one of the worst one. Of late, in Kiambu County, we have received quite a number of murder cases. If I may say, around 14 murder cases since September. And we have been able now, already 14 are in court. We have taken the suspect to court. We have been able to get quite a number of documentary evidence which we are collecting from that scene. And we are still continuing on with the investigation. Piny owacho medo yuayo kembe ji giwegi kod riwruoge maok mag sirikal e chenro mag kedo kod oro. Odiochieng' ma kawuono min od jalup jatend piny Dorcas Gachagua ne oyango chenro mar chwalo kony jodak ma Narok. E kindeno jatend kanisa Anglican Jackson Ole Sapit bende jiwo oganda mondo nywak lwedo e chwalo kony ne joma kech kayo. Lipodni ne olos kod jafwambo marwa Betty Juma. Oro makech oseketo ngima jo Kenya moko moheo milion 3 kamarach ka thothgi onge chiemo mapile kata lum ne jamni. Tich Abich jumani, min od jalup jatend piny Dorcas Gachagua notelo e yango mich mag chiemo mane itero ne jodak ma Narok. Hunger does not note poor or the rich. When it strikes, it kills. We must make a difference. You must make a difference. I must make a difference. Mich makamano ne oyudore kokalo kuom tudruok e kind riwruok mar Red Cross kod kembe mag ji giwegi. They have donated to us 11 tons that will go towards feeding the people who are hungry. We are also supporting rehabilitation of strategic water sources and have partnered with the Kenya Meat Commission to buy and slaughter livestock under the offtake program. Over 300,000 people have benefited from this program. E kindeno jatend kanisa mar Anglican e pacho ka Bishop Jackson Ole Sapit okwayo ni kony e kind midhiero mar oro mondo chopie ne jodak ma gwenge ma Ukambani ma bende kech wiyo. Serikali ya kaunti, mashirika mengine, kanisa ikiwa miongoni mwao na serikali la kitaifa, tutainuka sisi wote kushughulikia janga la njaa kwa wananchi wa Kenya kwa sababu it is a reality. Jodak ma Wajir South bende yuago midhiero mar ngaji kaluwore gi oro maliyo. Maji ni shida, chakula hakuna, wananchi watu walitoa watoto wao shule, watoto wako kwa kichaka, hawana maji, hawana dawa. So tunataka msaada zaidi in Wajir South. Jo Kenya manie gwenge mapod oro ogoye tach kwayo kony mapiyo kaluwore ni koth bende oleo kendo jamni maggi medo tho. Riwruok mar kanise pacho ka NCK ogolo kwayo ne wakeini mane oyiere kombe mag siasa mondo jol wakeini mamoko manigi lek mar telo. NCK omedo ni chenro tiego wakeini ka okalo chenro mar wadada wa Power osenyago lemo e kaunti ma Kwale tok kane oyier wakeini e tend riwruok mar kanise NCK. NCK bende jiwo ten mine kendo medo chwalo tiegruok ne wakeini madwaro donjo e siasa.
Ndio. Aliendea namna gani? Hili tumelijua. Kama ni mabod, how can we lobby for women? Weka kwa ndege, ukawaleta. Najua mlikuwa hapa jana na leo ili washiriki katika maeneo ya maamuzi. Nashukuru kwamba leo tuko hapa kutathmini ni mambo gani ambayo tumeyafikia baada ya mradi huu wa wadada wa power, hususan tukizingatia uchaguzi ambao umekamilika, kwa sababu ilikuwa lengo ni kupata wadada wasimame katika viti na pia waweze kuchaguliwa. Na tuliona kwamba idadi ya wanawake waliogombea viti katika uchaguzi uliopita mwezi huu wa 8 iliongezeka. Ilikuwa ifiki wadada 20 hapo nyuma, sasa tulikuwa na wadada 46 waliogombea viti mbalimbali. Nimejifunza kuishi na ile jamii ambayo leo wanacheka na wewe, usiku wamerudi wale ndio wanakusimanga, na kesho wale ndio unawatarajia wakupigia kura. Kwa hivyo hawa wametumotivate, wametuweka mahali ambapo wanakuambia wewe ni kiongozi, yule anakufanya hivi, yule anakufanyia upande huu, wote bado ni watu wako. Neno la pili, wametusaidia kupona, wametutia nguvu, wametupa moyo kiasi cha kwamba bado mimi najihisi mwaka 2027 nitakuwa mshindi. Kwa sebedo karaka wasengi challenges magi sebedo go to koro wangiyo forward ni 2027 to kara challenges manegi kadego wabotimo nango monde gibed jo mangeny gidonje telo kuom oganda mangeny, kendo nikech wasengi ni mine betio maber, nikech sani wan gi governor makwale ka en governor mamio. Wanawake wengi wamekubalika na hata jamii zimekubali kwamba wanawake wanaweza kuania nyanja tofauti na wanaweza kuwa kwa uongozi. Hapo mbeleni kasha ilikuwa imefunga sana wanawake katika eneo hii ya Kwale, lakini kwa hivi sasa kuna mabadiliko sana kwa sababu dini zimekubali kwamba wanawake wanaweza. Kawadhi nyime en ni jaod bura ma Homa Bay Laktar Joyce Osogo korodwani yotelo ma oyier kachiel kod tenda rita kwe ma Homa Bay onywak lwedo e wach duoko chien lwenje mag udi mathoro juko joma mine kata gender based violence. Bensouda wacho ni lwenje mag udi medore kaunti no e yo ma ok owinjore. Gino makoro dwani jokanyo sectors ma opogore oti kanyakla mar duoko piny lwenje makamano. Bende owacho ni biro chuogo apisi mar moro makende ma ibiro chwalie lipode kata cases ma tudore kod lwenje mag udi mondo gibed gi nonro ewi gigo makelo lwenje makamago. E kindeni no wacho kama e kinde romo gi kweth mar Wakeini mane ochako riwruok margi kata CBO e gwenge marachuonyo North makonyo e tingo malonge mage. To gi any other jatele constituency Kenya dwani mondo create a desk for advocacy and reporting mondo wanyalo bedo gi data mwatero ne county commissioner, wanyalo bedo gi data mwatero ne governor, wanyalo call for rescue. Wawacho ni nyaka mon olose kembe gidonje infrastructure, gidonje manufacturing mondo wade kaka wakelo oganda ma joma mine gi joluo te. Riwruok mar jopuonj nate bade ma Migori kod jonyuol dwaro mondo kamiti ma ochuogi kod jatend piny Kenya mondo rang chenro mar somo mar CBC oneni moko kuom gigo magi duoko ne jatend piny Kenya e lipot margi en ni omedo omenda mondo jol somo mar lai mar CBC. Jagoro mar riwruok mar jopuonj nate bade ma Migori Kalebo Pondi wacho ni jonyuol nitiere kod pek mar nyiewo gige somo madwarore e chenro mar CBC. Kendo deber ka iketo omenda tenge manyalo konyo e nyiewo gigo madwarore mondo jonyuol oyud yot. Opondi bende dwaro mondo sikunde duto obed kod computers ma bende jopuonj nyalo tiyogo e donje mbui mondo gigol penj ma ioro mag CBC. Wamor ni CBC ok dhi kethi, tidhi lose mondo bed maber. Waseyudo ni beche ni malo kalure gi gik midwaro ni jonyuol ochiw ka nyithindo dhigo e sikunde mondo timnegi assessment. Mar ariyo, assessment mitimo ne nyithindo, nitie skunde maonge electricity, ni skunde maonge internet, koro chuno ni jonyuol chulo pesa mondo jopuonj odhi e towns mondo odhi download penj ma nyithindo timo. Koro ma ka ginyalo review, giter computers e skunde wa, giter electricity e skunde wa te, mondo gigi te tim e school
mano koro biro bedo mayot ne jonyuol moloyo ni sani to gichulo pesa mang'eny. Kawadhi nyime ni obila e kaunti ma Kiambu ondhiyo jopuonjre 13 ma ichich ni nokwalo laptops mane piny owacho chano bero godo weche somo e skund primar ma Kiangunu e kar chung' od bura ma Gatundu North. Achije mamoko 3 ma ok gin jopuonjre bende ne ondhi kendo okwach kich ma Kamwangi medo dayo dhoggi ka ichano chwalgi e nyim doho. Achijego wachore ni ne okwalo laptops ma piny owacho ne chano pogo jopuonjre mane omuonyo omenda maromo shillings bilion 53. Jonyuol nyithindo mane ondhi ogolo ywak ne obila kuom kero nyithindogo e odang'ech achiel gi jomadongo. Bende ne giywak ni somo mag nyithindogo orochore kaluwore ni pok ochwalgi e doho. Hofu yetu ni kwamba hatuna shida na mwalimu kama ange discipline watoto wetu. Shida yetu ni watoto wetu kuchukuliwa na DCI, na inaonekana hivyo hawana haja na kesho na watoto wetu. Watoto wetu ni wa secondary, wa form 4, walishikwa kwa laptop, ati walipata kwa uwanja. Huyu anachukua anapatia huyu, hiyo ndio maana walishikwa. Si walishikwa ati kama wametoa kwa ofisi. Saa nilipigiwa simu na mtoto mmoja mwanafunzi wanasoma na huyo wangu, akaniambia yeye alitolewa na mama yake na 10,000. Saa mimi nauliza, mimi hata nimekosa school fees ya kulipia watoto, niko na mwingine ako 8. Saa ninaona maisha ni ngumu. Saa ninashindwa hiyo 10,000 wakiniitisha nitatoa wapi? Mimi sina yoyote. Jodak Naivasha biro buonjo tok duka maduong' ma nengone romo milion 400 biro tiek gere thuolo mar dweche 2 mabiro. Chirono manyasani igero gi piny owacho ma Nakuru riwruok kod bengi maduong' e piny mangima mong'ere kaka World Bank. Kaluwore kod jalno mochung' e orak mar gero mar odno ero, Martin Kimani, odno koro osechopo e atamalo 80 mar gedo ka igeno ni odhi rumo dwe mar 12 higani. Jakom mar kar ohalano Jacob Warui opuoyo tend kaunti no kuom gedo mar dukano ma bende biro konyo tieko midhiero mag jo ohala. Kar ohalano biro konyo jo ohala maromo 700 ma alworano ero. Miezi miwili inayokuja tuko tayari kuwapatia soko yenyu ili na wao wakaweza kufanya kazi hapa. Tunaona wanasumbuka pande ile ya juu, na sisi tutakaza kamba kabisa kusukuma ili tuweze kukamilisha. Tuko katika 80% na by December mwisho tutakuwa tunapatiana soko na tutakuwa tumekamilisha. Moto ambayo tumepitia moja hapo ni hiyo muda wa siasa ambayo imekuwa mbele yetu hapo nyuma, lakini tulisimamisha kazi mlipoona Supreme Court nini hiyo story yote, lakini mwezi moja na kitu tukapoteza. Lakini kwa sasa tumerejelea kazi na kazi imeshika moto kabisa. Soko yetu tulikuwa tumefikiri imeuzwa. Hii wakati ya campaign tumeona soko yetu haiko inaendelea kwa ujenzi, lakini sasa tunaona baada ya uchaguzi soko yetu inaendelea kujengwa, na tunaomba contractor wetu ambayo ako katika site harakishe watu wangu nanyeshiwa na mvua. Sasa tuko na matumaini ya kujua ya kwamba hatuko na miezi tunahesabu tuingie mahali hapa. Ile tu ninaomba wale ambao wanatamania hii soko na hawakuwa katika hii soko wakati ilikuwa na matope, hata saa hii imekuwa modern market. Sylvia an kisiran tupu en mondo manade mimi mondo chiwo ng'ato gokinyi hizo isina ntie gima dwa nyisi lakini ikikwa you are falling in love odi kik bed ni medo ng'ato remo kama kamora sai onge ringo makati neno tiaga siyua mana komutino kapo fristicha onge
Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag gi makare pile ka pile.